Nyakoromogi, watudre kaka pile. Lai maro mag tudrok, haria deka uchiel, nono. Yuda chiel kachiel e YouTube, Facebook, kachiel kod X Maramogi TV. Jogo mantiere kod sime mag ong'we yamo, kata ka intiere mbui Citizen Digital, bende yuda chiel kachiel ka iluo mago ma wakelo ni Nyinga Ochieng Emmanuel. Jaloko marwa en Belinda Phillips, bed kode chakruok nyaka giko. Kawachako chao gi limbe mag jatend piny Kenya. Kama jatend piny Kenya William Ruto ne otimo limbe Lang'ata kod Kibra. Kaute mare en ni opande koribiro kaw nono maonge chudo. Ruto ne obedo kod wuoth ma iye tek ka ywaruok mar johera kod jopiny bende ne okwako wuodhno. Eric Owenga ne giler. Romo mare mokwongo e kachung' od bura ma Kibra, dhorangach mar skul primar ma Ayani ne obedo pap mar amen motegno e kind obila kod rowere. Roweregi ne dwa donjo gi thuon mar bedo skul kama ne rik jatend piny Ruto gi lange sochopoe. Mae nochuno obila yaw boka kendo kedo kodgi. E kindeno, rowere mamoko bende ne bayo obila kod kite kaka okang' mar ng'iso ichwang' tok tamgi donjo kama ne jatend piny Ruto ntiere. Weche ne dok e wang'e tok obila yawo nigi thuolo kendo gidonjo e skul. Talora ma Makina, rowere mamoko bende ne tiyo gi thuolono mar mayo jopiny ka rawerani mane rik kalo kod ndike ne rik imaye e diemo wang'. Jatend piny Ruto notiyo gi thuoloni mar medo goyo debe ne osiepe kinde ko jatend ODM Raila Odinga kawuok Tumusuo gi jotelo ma owacho ne ok mor kod ng'iyo margino. Sasa niko hapa kwa bedroom. Mimi na mheshimiwa Raila Odinga tumekubaliana. Tumesema ya kwamba hakuna jamii ambayo imeweka application kuwa wageni hapa Kenya. Hakuna jamii ambayo ni wakimbizi katika taifa letu. Nimesema nitafanya kazi na viongozi wote wazalendo, wananchi wote wazalendo, tuwaunganishe, tuweke umoja, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuondoe ubaguzi. Kenya iungane ndio tuweze kushughulika na transformation ya Kenya. Na mimi nataka kumshukuru Raila Odinga as the foremost patriotic leader who has accepted for us to unite this country so that we can concentrate on the transformation of our nation. Kata kamano, siasa ma Kibra ne omedo tedore kendo jarubra ma Kibra migosi Peter Rero noyudre kama tek e lwet jopiny. Ka kuonde mamoko kaka alwora ma ogik mano alap ma DC kama ne Ruto gi jotelo mamoko wuoye kapod ok otieko limbe mare ma Kibra, jarubra ma Kibra ne okodio thuolo mar twak. Na wewe mjumbe wetu Bwana Orero, fuatilia hiyo kazi. Mimi niko na wewe mpaka hii Kibra iweze kubadilika. Jatend piny ne ochako limbe mare matich ang'weni gi Lang'ata eka bang'e nolwar Kibra kama bende ne oyawe chenro bura mag dongruok. Ruto noten gi jotelo bura mag ODM ok kaunti ma Nairobi. Nimeongeza leo madarasa mengine 10, nimewapatia milioni 20 wajenge madarasa ingine 10 ya watoto wa Ayani. Tunaelewana jameni? Na mimi pia nitakuja kwa shule yenu ya Olympic hapa chini na shule zile zingine mpaka tuhakikishe ya kwamba kila shule iko na nafasi ya watoto wetu wote wa Nairobi hii, wa county ya Nairobi na constituency ya Kibera wako na nafasi ya kila mtoto kusoma. Sasa tuko kwa broad-based government. Sema broad-based government. Kama wanachama ODM, tuko nyuma yako na tutatembea na wewe hadi tuende mahali tunafika. Ukitembea na Raila Amolo Odinga. Jatend piny Ruto bende notiyo gi thuoloni mar lando jo Kenya ok bi chulo pesa eka koro bi yudo pande. Ruto omedo ratiro mar ja Kenya yudo pande ok onego winjre ketne obadho kata kwede. Na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Kibra leo ya kwamba kitambulisho ipatianwe bila malipo yoyote. Kila mtu apatiwe kitambulisho bila malipo na kwa mpango ambayo haina ubaguzi. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wantiere weche motenore kod limbe ma jatend piny en ni limbe mare gwenge ma Kibra kod Lang'ata ne ochakore marach bang' nyamburko achiel kuom mago makowe tuomo jago moro ma japiny ma oko kendo thoe kar dak ma Adam Sakede apaya maduong' ma Ngong. Ringre jagono manyinge Edgar Charles Frederick ma japiny Faransa
ne uriere ndara ka nyamburko go ne medo mana kadho gi ng'we airititi. Gikone ne okawe ma otere e kar kano ringre ma City. Obila oyango ni gisechako nonro ewi masirano kokalo oboke ma ochwe kogno kod jawach elo obila Mushoni Nyaga gikwayo joriembo kod jowuoth mondo luw kaka dwarore chike mag apaya kaka okang' mar geng'o masiche. Bad migawo mar obila jiwo ng'ata ng'ata mani kod ler ewi kaka masira ne otimore mondo chwal report. Kawere gi masira mane otimore ogai ma duond bura mar ODM Raila Odinga otimo romo gi tend riwruok jodongo mane okedo ne uhuru to kod loch mar Kenya mano Mau kama ne gichwale moko kuom dwachgi kama oting'o dwaro mondo piny owacho tiek weche mag mibadhi e pacho ka. Jodong Mau go noywago moko kuom midhiero ma gisebedo ka gikadhe. Gigo ma gikwayo ogai mar ODM mondo konygi e tieko. Achiel kuom ywakgi en ni omigi chudo mane owinjore ochopnegi kuom sand mane gikadhe. Raila nosingo chwalo ywakgi ne jatend piny Kenya William Ruto kendo singo negi ni biro ketgi e tim. They are concerned about the rising cost of living in the country, the issues of insecurity in our country, the issues of corruption and ethnic discrimination around the country. And they would like to see this rectified. I have assured them that we are committed to ensuring that issues of concern to them are actually attended to and rectified. I've told them that we stand for the welfare and well-being of the people of Kenya. Leo tulikuja kukuambia ya kwamba yote ambayo unafanya katika serikali sisi tunaunga wewe mkono. Kwa sababu nchi yetu ni lazima iwe na umoja. Umoja ni nguvu. Sisi tulikuwa na umoja wakati wa kupigania uhuru na mwishowe tukaifanya Kenya huru kwa sababu ya kupendana na kuwa na umoja. Kwa weche makamago donje weche mag thieth, jakom manyien mar komiti mar thieth od bura James Nyikal owacho ni wito okumba mar thieth mar SHA dhi keto jopiny e midhiero mar thieth kosingo mar go mbaka gi jatend piny Kenya William Ruto kod jokanyo duto e sekta mar thieth matimo lokruok e wi okumbano. Nyikal oloso bang' yiero mare kaka jakom komitino ka bende osingo jiwo chenro mag thieth. Chris Owino lero no mathoth. Jakom manyien mar komiti mar od bura mochung' ne weche mag thieth Dr. James Nyikal oramo ne wito oko okumba mar thieth mar SHA dhi nyumo piny Kenya e bugo matut e weche mag thieth. Kichunge sani tang'o makoro timre. Nyocha wasegolo chik nyocha osegolo NHIF modhi koro onge. SHA ni ema nitie. Gima duong' en ni ang'o marach e SHA ema mondo dwar ji duto jo migawo mar thieth, joma thiedho ji, weg osiptande, kaka jopiny bende kaka chudo, nikech sani ji milion 20 osendikore ni gin gisedonje SHA, to ji milion 4 kende ema osechudo, mana jogo matiyo. Ere kaka jogo mapok ochudo gi biro chudo? Mage gik manyaka wang'i. Onge gimoro achiel mibiro koni mako tim to gini dhi losore. Chung' mar Dr. James Nyikal ogwenyore kod chung' mar jo Kenya, jo siasa kod jolony e weche mag thieth mosebedo ka dwaro mondo owit oko okumba mar SHA kuom medo midhiero mag jopiny e yudo weche mag thieth. Korka kore, Dr. Nyikal wacho ni yo maber en timo lokruok ne okumba mar SHA nyaka otine jopiny maber. Dr. Nyikal osingo mar twak kod jatend piny William Ruto, ogai mar ODM Raila Odinga kod jolony e sekta mar thieth e wi lokruok ma onego timne okumba mar SHA mar tieko midhiero mag jopiny e yudo thieth maber. Jomoyiera gi joma noyie nonego ati e sirkal moloyo dwaro ni mondo lokruok obede. Gimoro amora mantiere mok dhi maber nyaka wanon. Ka en SHA nyaka wanone ang'o momiyo ok odhi maber. Makata ka nitie chike monego chak ng'i, chikego nyaka waloki
ka nitie gik mohicho osechan ma ok chandre maber, nyaka wanyis jomigawo mar thieth ni kagi kok ber. Kok wabi nono mago to dong walose nade? Kata mna gari mokethre nyaka non gimokethre yae gimokethre ne mitimo nade emiloso. Miyo an gi geno ni wabro bet piny gi ng'eni ji ng'enye wach mar thieth. Kata ng'imna governors bende pod nie thieth. Buch governors ma Council of Governors pod wach nikech osiptande mang'eny ing'eyo ni mag sirkal nie lwet governors. Mar sirkal mamalo gin mag osiptande 8 madongo gi. Kata odoko ni moko kuom josiasa osebedo ka seyo winjruok e kind Raila kod Ruto kaka winjruok mar manyo ni Ruto ombulu e yiero mabiro. Dr. James Nyikal to nene mopogore. Jomoko nene ni en yo midwaro go yuto, jomoko nene ni en yo mi ji yudo kaka donge yud kombe, jomoko nene ni wang'iyo go kaka ji kura biro bet higa 27. To an kaka nene ni gino okelo thuolo moro madong' jo Kenya yud go konyruok kapod wang'iyo higa mar 27. Siasa ji biro larrega nyaka chieng' ji larre alara. To ok diwana bed ni ka jo siasa to ji ochako donjo e siasa machielo to kinde kae en na larruok gimitimo ne jopiny onge. Miya neno ni gima jotelo ariyo timo ni mondo wane kwanya bet kanyachiel wane gima dwa konyo. Okumba mar thieth mar SHA en achiel kuom chenro madito mag jatend piny William Ruto. Kata kamano oseremiyo jopiny duoko ewi midhiero mag thieth mane tuoyo okumba mar NHIF. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kawere gi weche mag thieth wadonje weche mag somo. Gikone to koro piny owacho yango chenro ma ibiro tigo e tayo somo mag senior school ma chakore ayanga higa manyien. Jopuonjre biro timo kit somo 7 kamoting'o 4 mochuno kod 3 miyiero. Simfro Sokinda kolonwa e lipodno. Ikruok dhi nyime ne chenro mar tero jopuonjre mokwongo e bola mar CBC skunde mag senior higa manyien. Migawo mar somo koro yango chenro ma idhi tigodo e tero jopuonjre klas 10. Somo pog didek e somo mag senior school. 60% mag jopuonjre biro timo kit somo mag sciences ma dho ngere dendo ni STEM. 25% biro timo mano ma otenore gi tuke kata arts and sports. Ka jopuonjre 15% biro timo science ma mulo ngimagi, dak mar oganda kod aluora mar ji mong'ere kaka social sciences. Jopuonjre biro timo kit somo 7 kamoting'o 4 mochuno kod 3 miyiero. Kit somo 4 mochuno go oting'o English, Kiswahili, PE kaachiel kod community service learning. Jopuonjre duto manigi ng'ol nyaka tim kit somo mar Kenya Sign Language. Kit somo gi duto ibiro tim e yor lony manyasani e bwo kit somo midendo ni ICT. Penjo bedo ni to ere kaka skunde gi idhi pogi? Migawo mar somo yango ni skunde idhi pogi kirango yore 4. Yo mokwongo en kaluwore kod kit somo ma sikunde chiwo. Mar ariyo en kaluwore kod kit chwech mar jopuonjre. Yo machielo en kaluwore kod kit chenro mag dak e skul, mano skunde midake kaachiel kod skunde midoke pacho. Mogik en skundego mag jomong'ol. Ma biro nyiso ni wan kod tieng' diuchiel mag skunde e senior school. Mokwongo en skunde dei machiwo kit somo tieng' didek. Mar ariyo en skunde dei machiwo kit somo tieng' diriyo. Bende skunde moriwo nyiri kod yawuoyi biro bedo nyadiriyo. Machiwo kit somo tieng' nyadidek kod machiwo kit somo tieng' diriyo. Mogik en skunde mag jomong'ol kaachiel kod skunde mag tije lwedo. Penj ma ibiro ti godo e nono kama jopuonjre ji some opogore kod kaka nitime bwo lai machon mar 844. Penj duto ma jopuonjre osetimo e higni 9 duto mag some primar ibiro nywaki e miyo maksi materogi e senior. Kaluwore koda ma, penj ma jopuonjre osetimo e kind grade 1 nyaka 6 biro chiwo atamalo mar maksi 20. Grade 7 kod 8 bende biro chiwo atamalo maksi 20. Ka penj ma gibiro timo e grade 9 biro chiwo atamalo maduong' mar maksi 60 ma ibiro ng'i ka gidonjo e senior school. These tools which we normally use for assessment are a variety. We use questionnaires, we use portfolios, we use projects, we use written tests, we use orals, and many other methods as listed there.
Tingo koro dong ne jopuonjre kachiel kod jonyuol mar keto ikruok makare mondo ne ni jopuonjre duto mabiro donjo e senior school higa manyien oyiero kit somo ma de giher timo. Simfros Okinda, Ramogi TV, e skul primar mar St. George's. Pod wantiere weche mag somo, midhiero ma pod okwako kit somo manyien mar CBC opedhi odiochieng' ma ogik ma itwake mar kawo pach oganda e wi chal mar CBC e pacho ka. Jagoro ma Kupete kaunti ma Nairobi ogolo paro mondo miduok jopuonj e tiegruok mabiro konyogi puonjo kit somo manyien. Ka bende ogolo paro mondo mi junior secondary obed kod jalup japuonj maduong'. Gino ma okwedi kod riwruok machielo mar NAT. Judith Omondi ni kod mathoth. Chenro mar kawo pach jopiny e wi lokruoge ma owinjo timie e sekta mar somo orumo ayanga ka Nairobi obedo kaunti ma ogik ma okawie paro. Ka oyangore ni pod nitie midhiero ma okwako kit somo manyien mar CBC kendo ok jokanyo mag sekta ni te mamor kod chenro madhi nyime nyaka sani. Jagoro mar Kupete kaunti ma Nairobi Moses Owiti koni jopuonj pod onge lony makare e puonjo kit somo moko mag CBC ahinya to mar creative arts and sports. There are certain subjects or learning areas that require a combination of efforts of different teachers, not what they were just trained on. And one that they have specifically identified is creative arts and sports. There is no one single teacher who can teach that. So staffing is required, but also look at how to solve the problem of those subjects that were merged where training of such kind of specialties were not undertaken by the teachers who are already in the workforce or in service. Bende Owiti koni e kaunti ma Nairobi, skunde mag junior secondary tin, ka bende nitie paro mondo mi skunde mag junior secondary mi jalup jopuonj madongo mopogore gi mag skunde primar. We appreciate the integration of junior school and primary. In fact, it is coming out as comprehensive school, and we recognize that that is the direction it is taking. But in order to solve that dispute, is it possible to have a deputy head of institution who is managing the secondary section and a deputy head teacher who is managing the primary section, so that it is possible to identify what challenge exists? I can see the chair of KEPSHA rejecting that immediately, but I have said, is it possible? I place that before us to see how we can manage that. Kumachielo riwruok mar jopuonj mar NAT ma otelie kod Collins Oyu kaka jagoro maduong' chal ka gima odonji e dhaw kod riwruok mar Kupet. Oyu okwedo ma okalo moko kuom ng'ur ma ochwal kod Kupet, kata bed ni magi gin ng'ur ma kamoro nyalo kelo lokruok ahinya to dhaw ma kinde ka kinde e kind jopuonj mag junior secondary kod jopuonj madongo mag primar. My brother Kupet, we have stories that are long gone and those ones were sorted out. Let the heads of institutions design how to manage those institutions with the guidance of Teacher Service Commission and the Ministry of Education. Jatend migawo mar somo Migoso Gamba osingo mar timo lokruoge kendo bero sekta mar somo. We have discussed the promises and challenges of the competency-based education firsthand. We've been informed about some of the gaps that exist in learning infrastructure, the inadequate number of teachers, the inadequate number of laboratories, and the shortage of ICT equipment, among other issues. Despite all these challenges, we are encouraged by the commitment of our teachers, the resilience of our learners, and the support from parents and community leaders. The ministry will continue with programs to improve the situation in all our schools. Kit somo mar CBC go kang higa manyien kendo chakwa yanga somo mar senior secondary. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano Judith Omondi kod Simfros Okinde e weche mago mag somo. Kawere gi mago en ni odiochieng' achiel tok nyamburko moro matie bwo kambi ma Super Metro kelo tho mar achiel kuom jowuoth e apaya maduong' ma Thika Super Highway. Tend Super Metro chiwo ote margi kotenore gi masirano. Kaluwore gi ote margi, gisechako timo nonro kendo dreba ma nyamburko no kaachiel kod tandboi osechungi e tich e Finyakidi lero. En masira mosechwalo ich wang' e kind oganda jo Kenya mani en yo mane ma tandboi ma nyamburko
nodhiro godo jawuoth moluar kendo wito ngimane e apaya maduong' ma Thika Super Highway. Nonro maka gi kacha oyango ni Gilbert Thuo ma jahigni 39 nyoyware kotan boi ma nyamburkono ewi kwan omenda manyowinjore ochul. Kaluwore gi joneno, Thuo nyoni mana gi $50 machulo kar $80 manyowinjore. Thuo alikuwa akisema ako na 50 bob. Na yeye kondakta alikuwa akitaka 80 bob. Sasa sijui vile ilienda ndio amfurute nje. Walikuwa akiulizana 30 bob only. Kwa machielo, anyuola mar Thuo owacho ni chal makamano nyoka ogi kod buok ahinya mani ok ging'eyo gimomiyo ng'ato nyalo timo tim machalo kamano ne dhano wadgi. Nasikia kwanza kwa vile alitupwa na hiyo makanga kondakta wa metro wamesema hiyo tabia lazima ikomeshwe kabisa. Pasije pakati kama mtu mwingine kama huyo apate madhara kama hiyo. Gilit kod pek e chunye. Joyce Wamboi ma en min od Thuo olero ni wuon pargino makonegi kama duong' kendo ne pidhogi. Kwayo gi maduong' en mondo miyo bila otim nonro matut kaka yorno maneno ni giyudo ratiro ne watgi kendo chijno okawne okang' mager mar chik. Apate haki yake. Watoto wapate haki yao juu wamepoteza baba yao. Hawana mtu mwingine wa kuwapeleka shule na kuwapea chakula. Naweza taka mwenye alimrusha kwa gari achukuliwe hatua. Namba mar garino ofweny kaka KDL 125N kendo tiye buo mabul mar Super Metro. Ei ote margi, Ten Super Metro lero ni gisechako timo nonro ewi masirano kendo dreba kaachiel kotan boi manyotiyo gi nyamburkono e kindego osechungi e tich. Nyamburkono gisani ni etesendo bila makahawa sukari kirito tim nonro. Obila kata kamano wacho ni joneno mokadek osendiko dhogi tok masirano kendo pod gikwayo joneno moko mondo wuog oko mandiko dhogi kendo konyo e nonro. So far we have 3 witnesses who have recorded a statement with us, and we are appealing to those people who are inside that vehicle to come out and give us their statement on what happened inside the vehicle. We are requesting other motorists to be very careful when they are on the road and they treat all passengers with courtesy and make sure they obey the road traffic rules. Kocho posani, obila pod dhi nyime gi manyo tan boi mar nyamburkono ka dreba to odine etesendo bila makahawa sukari gi ketho mar riemba rietha. The vehicle was driven by David Delito Jambi, who failed to stop after the accident, where one passenger named Gilbert Thuo Kimani fell from the vehicle and he was overrun by the rear tire of the vehicle. The driver will be charged with the offense of causing death by dangerous driving. We are also looking for the tout who disappeared after the accident. Ringre Gilbert Thuo nyotere karkano ringre ma General Cargo, boma Mathika, County ma Kiambu. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Koromogi tok report mar Efi Nyakidi obiro gi thuolo mano mar kawo yo kata kamano kapok kawo yo nitie joma bende nena kendo waloso kodgi ka giloso kodwa bende e layo mag tudruok mopogore opogore. Erokamano ng'at ma luongre kaendi ni Maulin Nadia wacho ni ginena ka gintiere e gwenge mago mag Asembo Ramba. Maulina Cheng ntiere ng'at miluongo ni Fauzia Ruth Jen Obondo, ntiere Rollins Oduor giwacho ni ginena achiel kachiel ka gintiere gwenge mago mag Ramba. Nitiere ng'at miluongo ni Joshua Yuga kaachiel kod Caroline Ogendo gi John Omolo giwacho ni Oching Emmanuel waneni eyo makare awuoro kaka jatend piny Kenya William Ruto limo gwenge mag Nairobi to mos ne masira mago motimore. Erokamano kuom kete e Ramogi TV. Nyakwaro Mgajwang' kik idhi mabor, pod wantiere kod mathoth moikoni e chenro mar Oyimore.
Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires, and adds meaning to our lives. Just amazing. Happy International Women's Day from Viusasa. Mama Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto mapachoka. Okinyi kokinyi, wayango ni kaka pinye oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tidiro tich ka. Kendo in gi duola embaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No, amiyo parliament a lot of authority. The authority no gitiyo go mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get ungamo la dhambi. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Wang'iyo pod weche motenore kod nonro mag apisas mag obila. Bura ewi nek mar rawera Rex Masai mane achiel kuom rawere mane onegi kinde ng'anyo ma Gen Z ne odhi nyime odiochieng' kawuono. Joneno kawuono yudo thuolo mar lero gima ging'eyo ewi nekno. E nenogo, oyango ni ringre Rex ne owe mana kama ne ogore piny bang' kane osechiele gi lisasi. Janeno Mekati Lili Mwero lero ni ne oneno kaka masirano ne obedo tarik 24 dwe mar auchiel higa mokadho. Kijana alikuwa amelala kando ya barabara. Alikuwa na mwenzake. Naam. Mwenzake nikasikia akiambia polisi awasaidie. So nikasikia polisi amesema wacha kufia hapo huyo. Lakini nilikuwa nimetoka kichapo, singeweza kumsaidia. Mimi niliketi tu hapo chini. So akatuchapa. Wenye wao walifikia walihisi wametosheka kutuchapa. Kaamua tu atuache. The street, but there were so many injured people actually, even before, even as we went in. And I hereby take out the matter out of tomorrow's course list so that the expert witnesses can testify first. Pod wantiere weche motenore kod mago mag nonro kod doho. Jolony mag dend dhano manono nyinyo mag jogo mane owito ngimagi e bungu ma Shakahola mano DNA. Koni chenro mar temo yango ringre jogo mane ogol e liete ok yot ahinya, omiyo gidwani wedegi omed mana denyuok. Ma en bang' wede jogo mane ogolo nyinyo mag DNA ma temo yango wedegi bedo kod ywak ka gikoni chenrono osekawo thuolo malach. Gino mosemono giyudo kendo iko ringre wedegi. Joja oko ne waler kowuok Mombasa. Ywak mag wede jogo mane wito ngimagi e bungu ma Shakahola pod pok orumo. Kuangisa sijui watoto wangu kama nitakuja kuwapata, kama nitawazika, kama itakuwaje, miaka imeenda. Limetuweka standby. Limetuweka hostage. We are not moving on.
Wuoth mar yudo ringre wede kod anyuola 420 mane owito ngimagi e bungu ma Shakahola pod chal ni dhi medo bedo marabora. Ma en bang' apisas mag piny owacho matimo nonro e nyenyo mag ringre go koni ok en hero margi kawo thuolo malach kaka osebedo. It's a very expensive undertaking, especially when you are talking about exhumed remains. You are not using your ordinary extraction protocols. You are using very highly stringent chemical regimes. Kaluwore gi apisas mag piny owacho, ringre jogo mane ogole liete bungu ma Shakahola ne osekethore kendo ne nitiere hali marach, gino ma omedo rocho chenro mar nono nyinyo mag DNA mag yango wegi. Kolo kwa mdomo inakuwa ni fresh. Hiyo si rahisi kukosa, lakini unapata zile ambazo mwili imeoza, sometimes ina degenerate. Ndio maana tunakosa DNA katika hizo mifupa. Most of the samples, as you may be aware, they were in very bad shape. Some of them have decomposed. They were difficult in us producing a good profile DNA. So in very bad shape. And again, because of decomposition processes, that DNA is highly degraded. So the process of getting the DNA from those kind of remains is a very stringent, a very laborious and lengthy process. To kata obedo ni anyuola mopogore ne ochopo kendo golo nyenyo mag DNA mondo mi omanygo wedegi, chenro no ikoni kidekno kendo mar medo temo fwenyo ringre go. If you have a certain number of bodies that are coming from a scene of a disaster or a scene of an incident, you require about 3 times the number of the bodies that you have to compare with. You need a broader pool of reference samples from relatives to be able to come up with the cross-matching results. To kopogore gi ywak mag anyuola kod wede mosenindo, piny owacho bende koni ni kod pek kaluwore gi ng'awruok mar nengo masinde mitiyogo e pim makamago, kaachiel kod chenro magikone kawo thuolo malach kapok onyiew masinde go. Process of DNA, I think, is a costly exercise that is fully funded, especially by the government. So it's an expensive exercise, but there has been funding from the government that funds us to procure the reagents, which are normally very expensive. One kit to just carry out like 200 runs is almost $1 million shillings. So the expense in terms of carrying out DNA, for instance, like the case of Shakahola, is in monumental amount. Piny owacho ne oyudo nyenyo 453 mag jogo mane owito ngimagi e bungu ma Shakahola, to kata kamano gisepimo nyenyo 333 kendo yango mana 122 kuomgi. E kind mago, 66 kende ema oseyud kachal gi mago mag wedegi. Basically, we have some profiles which have not been matched with any relative, meaning that there are still relatives out there that needs to come to us for sample taking. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kawuok Mombasa, waduogo e gwenge mag Kisumu, odiochieng' ma kawuono nyakwaro Mgajwang' ne hingo odiochieng' mano mar nyarogno. Kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga mane Kisumu nigi geno mar biro yudo lony mag thiedho tuo nyarogno mamako nyithindo. Ni mari thuolo ni nitie masinde to jolony ema nok. Kaka jafwambo marwa Esther Ojwang' lero, chuno ni jotuo mag nyarogno mag nyithindo ichwalo e kuonde thieth mamoko kendo ma oko eka giyud thieth. Ma e chal mar kama jotuo nyarogno yude thieth e kar thieth mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e kaunti ma Kisumu, kama nyithindo mantiere piny mar higni 10 koro geno nitie ni biro yudo thieth e kar thieth no, to ok dhi manyo thieth e counties mamoko. Dr. Ndinya Florentius, ma en laktar motelo ne thiedho nyarogno, leronwa ni kata odoko ni masinde mag thiedho nyithindo nitiere, jogo mantiere kod lony moromo mar thiedho nyithindo go ema pod onge. Most patients, particularly the younger population, ages less than 10 and below, currently most of them have been receiving their dialysis at Moi Teaching and Referral Hospital. So part of our growth curve and what we aim to do is to be able to provide dialysis for this younger population. And we are in the process of also upscaling the human resource to be able to take care of them. So yes, we have the capacity, our machines is able to do that,
but now we are working on the human resource to support that aspect. Omedo kowacho ni ne ok gin maber ahinya higni 15 mokalo kod weche masinde ka sani gintiere kod masinde moromo mar timo thieth. Slightly more than 15 years ago in Jaramogi, we started off with 2 machines. Gradually, our capacity have grown with a lot of interventions that were put in place, even with the promulgation of the new constitution and devolution. Through successive governments, there was the private-public partnerships, or rather what we consider placements of equipment through the MES project, which expanded our services. So we increased from a total of 2 machines to about 17 machines in total. Mopogore kod mano, jotuo mantiere kod tuo mar nyarogno pod yuago midhiero kamoting'o nengo mar yedhe bedo malo e kind midhiero mamoko. It comes also with a lot of challenges that they need to be on hospital 2 times a week, as we had mentioned earlier. Also comes with the burden of medication in terms of treating their other underlying comorbidities, diabetes, hypertension, as well as management for anemia. Shida to sibet mang'eny koro kakwan ma obiro transport sech moko shida to clinic bochuni nyaka ibi. Koro ng'eni sech moko chuno achuna ni sech ok ikonya kwayo nyamanyo yore te nikech kilewo to be idhi winjo marach. Midhiero ma okwako chenro mag tiyo gi okumba mar thieth mar SHA bende giwacho ni osebedo ohinga e thieth margi. An ang'iyo mana ni ka ginyalo konyowa watiek shida mar kidney nikech timo dialysis is not enough. Pod ibiro tiyo gi pesa kiwuotho, but ka ne ginyalo konyowa ni kata nitie kata kaka transplant. Ing'eni bech transplant ni malo. Koro ka ginyalo konyowa mondo watim transplant e yo mayot. Wachani gi get kako shanya chionwa yath. Kasto osiptende mag level 3 gi 4 gi medi machines go bedo mang'eny mondo koro at least duration kuminya wuothe gi tiende kedhe. Ng'eni koro wan kako waya dal chuno ni waidho mtok. Esther Ojwang, Ramogi TV, Kisumu County. Nyakora mwekabod wantiere weche mtuenre kod tuo ma nyarogno wadhi nyake county ma Migori kama kwan jogo mayudo kod tuo ma nyarogno e county ma Migori medore ka report mogol kod migawo mar thieth e county no yango ni maromo ji 15 yudo kod tuo ma nyarogno dwe ka dwe. Jafwambo marwa Jojuma Mioler. Jo Kenya maromo 400 nitie kod tuo ma nyarogno kawe kod report mogol rogno mar lakteche mag tuo ma nyarogno e pacho kae. Kwan ma igeno ne dhi chopo 4.8 ka oromo higa mag 2030 poni koro komed jiwo okenge mar kedo kod tuoni. En tuono medruok mar koro setudi kod tuo mar sukari kaachiel kod moko. Thiedho tuono mar nyarogno ma osenya kawo kinde malach kendo dwaro omenda mathoth. Thoth jotuo ma iluoko negi remo ka itiyo kod masin mar dialysis limo osiptal diriyo e juma ka juma. Joma nitiere kod tuoni mar nyarogno wacho ni safar mar manyo thieth mar tuoni mar nyarogno ok oyot kendo dwaro omenda mathoth. Tienda ni kuot nanu very weak, appetite onge. Of late, the trend has been there's been an upward trend. It is a prime area that needs to be supported. Kefa saono mano ayudo ka iluoko ne remo kod masin mong'e kaka dialysis e osiptal maduong'no ma Migori level 4 wachno kuma mar thieth mar SHA ema sani koro resogi. Very expensive, lakini SHA konyowa unless nigi ng'ade. Wamor sana kendo wamedo kwayo ni mondo ji obi screening, especially jok man gi tuo mar sukari gi tuo mar pressure ma contribute 90% to the loss of kidney function. Jogo mantie kod tuoni ma nyarogno wacho ni thiedho tuoni ok dwar mana kuonde thieth bende koro ger mabeyo kod lakteche mantie kod lony kende, to bende dwaro jochiw thieth ma obolore kendo kelo geno kuom jotuo. Jogi are friendly, daktechegi very friendly. It is my second home ningeche abedo gi jotuogi on a daily basis to asero mondane ka jotuona mobiro gi acute kidney injury oduogo maber kendo asebedo ka mor kaneno gi kata karomo kodgi oko. Jalony wechego mag thieth mar tuo mar nyarogno e osiptalno maduong' ma Migori level 4 Godfrey Magare wach ni dwe ka dwe giyudo maromo ji 15 manyien mantie kod tuono mar nyarogno. We also get clients as far as Tanzania, just the neighboring. So
On a monthly basis, we initiate a lot of plans, averagely about 15. Ka opogore kod higni mokalo, kane po kaunti ma Migori obedo kod kar thiedho tuo mar nyarogno maniga mag 2018, migawo mathieth e kaunti ma Migori wacho ni ande giwito ji mathoth nikech tuone. It's been a journey for the last 7 years. 7 years ago, we didn't have a dialysis unit, and our people used to suffer. They used to travel all the way to Kisii, Eldoret, or to KNH to get the services. But I'm glad that with the devolution and with the current county government led by His Excellency the Governor, things are looking much better and brighter. Kaunti ma Migori kata kamano pod onge kod masin maluoko remo ne nyithindo ma ong'ere kaka pediatric dialysis, gino makoro nyiso ne nyithindo mantie kod tuno manyarogno pod manyo thieth kamachielo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano George Juma. Wadhi e wach machielo mar kuyo kod lit. Nyasi mar rapar mar Colonel retired James Nguyo Gitahi ne otim kawuono e kanisa mar St. Catherine of Siena Catholic Kitusuru e kaunti ma Nairobi. Gitahi opar kaka jal mano keto chunye e tije manomiyo oriembo ndeke mane ting'o jotend piny, kendo jal mano hero ganda kendo ne orito familia mare. Lydia Okeyo ne ochopo ik mare kendo nyiso lipot machal kama. Ne en rapar manobagi e kanisa ma St. Catherine of Siena Catholic Parish Kitusuru e kaunti ma Nairobi. Nyasi manoyure gi oganda bura kod jotelo mopogore opogore kanyakla gi jotije kambi mar Royal Media Services. Colonel retired Gitahi en jaod Senator Mogwel Betty Montet ma osebedo katiyo gi kambi mar Royal Media Services kendo obedo kod osiep machiegni gi familia mar jakom kambi ni SK Macharia. I know there's a best friend who make me to know Betty, Mrs. Gathon Macharia. She is here. We have been with her somewhere else for a function like this. And I know Betty. I know Gathon for a long time. She will never leave her friend. Her and her friend, SK Macharia. They can do anything for a friend to make sure the friend is not going to suffer. Colonel retired Gitahi opar kaka jal mano keto chunye tije kaka jalwenye pacho kae kendo idho e ngas mamalo kabende ne en jariemb ndege man kod lony mamalo, gino manomiyo yudo thuolo mar ting'o jotend piny machon kamoting'o Daniel Moi, Mwai Kibaki kod Uhuru Kenyatta. And Major General Jeff Okanga narrated to us the very stringent criteria required for one to be appointed a presidential pilot. Very stringent. And Colonel Gitahi piloted not one, but 2 presidents. Familia mare opoe kaka wuoro mano keto chunye e rito nyithinde kendo osiemone yo makare monego gilu gino manomiyo wuode Joseph Gitahi Jr. obedo jariemb ndege mana kaka wuon mare. My supporter number 1, my cheerleader. We never had separate bank accounts. You allowed me to be myself. Always wanted me to be happy. How I had learned to listen and listen, even to listen to you as you talked in your sleep. We had planned for a happy retirement. He gave us a wonderful home in Manzoni and a place he loved so much. He was a pilot by calling. He embraced every early morning, every instruction and every challenge with passion and dedication. God knows, if I could change one thing, I would tell Dad every day how much he meant to me. That surely changes everything. I already miss the sound of his voice, the wisdom in his advice. Jolweny manotiyo godo opoyo chuny mane en go kod chia mare ka joriemb ndege wetene bende opoye kuom lony mare kendo siemonegi yo makare. In recognition of his thoughtful leadership and the profound impact he had on his colleagues and the organization, the management offered Colonel JG an opportunity to fly one last time with his family on May 19,
2023. This poignant gesture served as a testament to Bluebird's deep appreciation for his exceptional contributions. The flight was a moment of celebration and gratitude, capturing the attention of many media outlets as they honored his legacy. Nyasino bende noyuore gi senators kod moko kuom jood bura mano chopo mar kuyo kod Senator Betty Montet. Senator Montet is happy, she's jovial, she's got a clean heart, she's a good sport, and a woman can only be those attributes if she's loved at home. She is truly a reflection of the husband. Gitai no wito ngimane masira mar apaya e apaya Mombasa Road. Ringre biro iki e kar dak margi Mamanzoni mantie kaunti ya Machakos chiengeso. Lydia Okeo, Ramogi TV, Kitisuru, Nairobi. Asa oket chunye kama okue en nyasi mabendi winjo ni biro tim kendo tieki komare chiengeso jumani. Kawere gi mago nyakwaro mga juang'en sama bende koro wadwan wagoni mbaka kendo wamii sigana kaka pile e chenro mar Gin Kanye. Chenro mar Gin Kanye kawuono warango sigand mosenindo Arguings Kodhek ma en achiel kuom jogo mane okedo ne Kenya e yudo uhuru kendo jiwo Kenya bedo gi telo makare ahinya to mar demokrasia. Walter Nyambaga machiegni. E sigana ma wayudo kuom wuod Arguings Kodhek yangonwa kama ne Kodhek ento kod kaka ne omiyo lwasi mar siasa kod telo ma Kenya ne chalo. Inga game Arguings Kodhek and firstborn son ma CMG Arguings Kodhek. 62 years old, agricultural economist. And nasomo Nairobi Nairobi. Lavington Primary, Hospital Hill, then Standard 3, Nyaka Form 6, Nan St. Mary's, Nairobi ka. Then Nadi, Arizona, Masomo Agricultural Economics, Bachelor's, Masters. Naduogo 89. Mondo kikweche tude to kendo tuomre wi nyinge mag Arguings chiedo more Kodhek. Wuode leronwa kaka nying mar game nobiro. Nyinge no ken game, to game nen our ancestors from before. Nyinge nena Gwingi. Chedo, more game, but his own name nena Gwingi Wododhek. Yeah. So game nen baba wa ma maybe a beach. Nyinge nera game. Higa mar 1993 Kodhek nonyuol kendo chako somo rang'ala e kendo sudo nyaka St. Mary's Yala. Kodhek ne ochako manyo rieko e piny libamba ma Uganda. Nonyuole 1923. Nochako somo rang'ala. Modhi St. Mary's Yala. He was expelled. Nodhi Budo in Uganda. Agwenge ne rieko pote wiye e kendo noyudo tije mokwongo mar chako sonyo ne jopuonjre rieko kaka japuonj e kaunti ma Baringo. Agwenge ne en japuonj kanyakla kod mane en jatend piny machon Daniel Toroitich arap Moi e sikul achiel kod Mzee Mudavadi. Sikulno miluongo ni Kabarnet. Nochako puonjo Baringo. In fact, no puonjo the same school with Mzee Moi gi Mzee Mudavadi in Kabarnet. 1947. Agwenge noyudo sir mar somo e pinje mag wasungu. Kata kamano, e siasa ne omuome mochako somo weche mag chike e gino mane ogwenye kod sirikal mane sire. Noyudo scholarship madhi UK mondo som teaching. Sama nochopo UK, nochako timbe ne ma siasa. Notamre timo somo, nochako somo law. By which time, Jorateng were not allowed to somo law, which was why he became the first African lawyer in Kenya. Kata kamano, bang' ne ng'wan oko sir, Agwenge nochako timo tije mag chieng' maliet, kata jua kali, mondo mi nosir godo sombe pinje mag loka. Sirikal ma Kenya no winjo ni osomo law, negi cancel scholarship ne, but somehow no hustle, motieko. Kanoduogo Kenya, Agwenge ne en Agwenge, e kendo nochako apise mar okil, to ne okelo ne jokedo mag Mau Mau. So nena practicing lawyer Nairobi
from 1955. Most of the clients, Neginjo Mau Mau, Okuche Jorabuan Manetimo land deals. He was very busy. Wuode konwa ni sirikal ne opodone lemo mar bedo attorney general mokwongo pacho ka. Lemo mane Arguens Kodhek odiro kucho. Sirikal no offer tich attorney general's chambers to nodagi modonji private practice immediately. Agwenge ne midhiero mage ochako luwe kalore ni onyuomo diero. Gino manecho ne nyaka koro dag mana mabor oko mar boma. Ahinya to baba dogo. Noduogo Kenya gi chege ma mzungu at a time when wazungu gi jorateng oginyal dag karachiel. So there was some pressure there. Okonyal ng'iewo ot African area, okonyal ng'iewo ot European areas, modhi odak Ruaraka kamiluongo ni baba dogo. Of course mzungu te manka negi kecho kode kabisa. How can an African marry a mzungu and live among us when we have a Calabar? Oko ni kalure kod kaka ne irocho ratiro mag jorotenge. Agwenge nodonje siasa mondo kede ratirogo. Negitero nyathi European hospital manen Kenyatta. But they were not nogiye mondo odonji ward nikech en jarateng. And somehow the child died in there and he really became bitter about this Calabar and racism in Kenya. Momi odonji siasa. So of course cases Mag Mau Mau was part of now the politics of those. Game tielo no ni kolure kod osiep mane nitiere kinde kod wuon mare. Arguens Kodhek e kod jatend piny machon Jomo Kenyatta. Arguens ne koro yore pinje ma oko. Kata kamano jok mane nitiere sirikal ne ok mor go kang makamano. Kenyatta no here kabisa. According to the family, the last trip he went to New York in December 1968. What has happened with Moi? Why am I being sent to the United Nations instead of the vice president? So, Kenyatta no hero baba wa kabisa. Neginyero kode, no truste. Sama ji dividing shambas en no wacho ni okodwa shamba. Okoni siasa ne umetni. E kendo oganda onagi ne onge sirikal. To en owuon ne entiere sirikal kendo ne kod chama mamare kaka jatend party. To Tom Mboya bende ne kod chama mamare. PM ne pek. But gima notimore ikinyalo paro joluo te nowuok e sirikal in 1966 KPU except him. So he was the only Luo manodong e sirikal mar Kenyatta. That was, I think, the thinking that kata ka joluo say work give KPU at least pod wan gi ng'atwa e sirikal. There was a general election, mini general election, Jo KPU versus Jo KANU. NN Jakanu, Oginga and company, all Luos were in KPU. So it's only Kano Seto, ma nentie by election ma Wesonga CJ, no bet MP ma game on a KPU ticket. But Gimano Temera, Gijo KPU te eventually including CJ, they were detained. They went to detention. So, not more balancing act, Anjalu, to podani sirikal ma Kenyatta. Game kono kaka chiedo ma en Kodhek. Ne ochunge kar chungo od bura ma Game to pod ne en jakano. Game no chung 63. To Nairobi ka no chung 56 gi 58. Nentie election maka. Nen gi party molongo ni Nairobi District People's Congress. Obedo nyaka party leader. He was a party leader. Then Tom Mboya also had his party, Nairobi People's Congress Party. To Kakasani, politics, then watch Pesa, then watch goons. So those stories we're not going to today. The history we never watch. But it was tough politics, money-driven, foreign money, Russians, Americans, trade unionists. Tom Mboya was, the Negin colleagues. Yeah, Negin colleagues. But of course, those days never watching Tom Mboya and Jaluo and Suba. Yeah. And then Tom Mboya was very, ambitious. Yeah. Obeno Dwatelo. Okay. Yeah. But he was young. So Jomoko, older than him, like my father, but him is young, Obiro up. So there was competition. That election in 1955, it was my Agwenge versus Tom Mboya. Agwenge's party versus Tom Mboya's party. Agwenge neja manyo mbulu kata seto mbulu to mana koloso kod kisungu. Alama mare nen Ndiga. Yeah?
Diga nyalo teru kamudwadhi, I don't know, that was the sign. Kotimo campaign. No tamre loso gi dholuo. Yes. No tam nengi translator manyenge rading. Koro eno said use ora nyaka Ulaya. Koro dwana bia los kodu dholuo. So there was this other guy called Rading, whose son is called Duke Rading. Manetimo translation on his behalf. Of course, no nge dholuo maber moloya. He grew up in the village. Wuode wacho ni sirikal mar Jarachar ne dunyore koda gwenge dunyruok ochunglo. Colonial government, yes. Between 1955 and 1960. Yeah, life was hard. Hey, Sirikal no lawyer everywhere. Kenya Revenue Authority, Law Society of Kenya, Negigolo license ne. He was disbarred from practicing law, which is why he now also went into politics. So Sirikal colonial government. No gihere. Ukonwa ne tho mar wuon margi Arguins Kodhek ne oweyogi kod penjo mathoth manyaka kawuono pok giyudo dwokone ewi wach mar masira mane ojuke. Chiengcha, there was an NTA party, Polish embassy. Nodhi gi wuon mara, gi mama na, gi wuon mara, gi baba. Mama notiyo town. Koro anyway, she had her car, he had his car, Mercedes KKH1. Negivi party with the Mercedes, bank party Negivi Princess Hotel. Then because Nikeshin Nyisendo Edala, Mama no walk Mokongo with the big vehicle. And to no Luo Bangi with the small vehicle. It was called a DAF. Kochopo Yaya Center, Kanyo, just past Yaya Center, Wood Avenue. Now, rumors and I don't know what is true. According to us, and he said it before he died, hey, now you don't walk. Because Nentia 2 military lorries, which had blocked the road without lights. Samobiro, they turned on their lights, and in that shock, he went into the ditch. I think behind him was a man called Andrew Omanga, named P.S. Mare. They were also heading home. Very good friend of our family up to today. Negi Yude Kanyo, he was okay, but he was shocked. So Negi Pango Kaka, Negi Tere Nairobi Hospital, but he was fine. They called my mom, not called like this, but they sent a police car, Nobiro Lavington Kumane Wadak, Magibi Giwachuneni, Wateri Nairobi Hospital, Madine Mze. And Mze, no courage, Ahinya. He was talking, he was just saying he was a bit shocked. So, no going back a Kode. Then they agreed, oh, you go home, you come tomorrow. Now in the middle of the night, tomorrow, Sabirio. Police cars came. So, Mzee ameenda. Hey, how? This guy, we were talking to him just now. So, what happened between the time they were there, maybe 8 and 1 a.m.? To kama sera osiri, eka di fwenyo siepeni, Kodhek, nene kodu siepe mage. Joroge Mungai nanenega, Andrew Omanga nanenega, maybe there were others, but I think naparo ni moe neno siepe earlier on when they were working together in Kabarnet, but no kanene, all those years moe nene nei lodge, no kokonyo wa katamatin. Tom Boyer during the funeral, Isaac Okwiri was a friend, Naman Ojode from Kaloleni, many of them. Egem konwa ni wuon mare, ne wuoro mopoto, moero joge. No kan mangeny, but from my elder sister, who was 10 years older than me. He was a great father. They would sit together, they would play around, what I remember, anyalo paro gi moko ariyo. Kano duogo from a trip, never ringo to the gate to go into his pocket because the pocket always had something like a sweet. So those are the things the children can remember. Nyakwa Ramogi, erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Ageno ni mbako nyongi makare. Jatachendo mari kuom thulni duto ne en Walter Nyambaga, wuod Koweru. Thon ka ji dhi, kendo ka ji duogo. Oriti masani. Erokamano Walter Nyambaga kuom sigana, adier sigano nyong'o ka winjo kuom
wuode maber lerno makare gigo maparo godo wuon gi to kod kaka ne obedo. Erokamano kuom sigana machal kamano. Erokamano Jaro Soja Emmanuel, inena ka intiere dala Game Odendo gi anko mari Benson Owiti Winda Ramogi TV ler ndi amore nya gik ma President Ruto wacho kowuotho Nairobi ano ka en gi geno mari ga mag 32. Erokamano Green Army Chief Gor Mahia 001 Jaro Soja. Erokamano kuom kete Ramogi TV. An Brilliant aneni ka antiere Lolwe boma ma Kisumo, waneno an kachiel kod baba ne Dan Ombeme, Uncle Alphonse Ombeme, Dagi, Mama Margaret Nyakwamba kachiel gi Malia gi Megi. Erokamano Brilliant kuom kete Ramogi TV kachiel kod Willis Odembe wacho ni Chieng Manuel. An bende sigana mar Arguins Kodeko Nyonga ka antiere Kibraka kachiel kod familia mar. Erokamano Willis Odembe kuom kete Ramogi TV. Kik idhi mabor nyakwara mga jwang', pod wan kod weche mag ohala kachiel kod weche mag tuke nikech nyamburko nyaka riemb Naivasha. Today we're being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yay! Hi. The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycle. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Wang'eyo weche mag ohala. Jatend migawo mar pur Mutahi Kagwe kone piny owacho dhi nyime kod twak ewi paro mar chuogo kweth obila moyiedhi mabiro bedo karakore gi midhieche motenore korka weche mag pur. Kane oloso Mombasa gi jogo manie sekta ma majan ma chai, jatend migawono koni paro makamano obiro godo bang'e yango ni nitiere midhieche majuko sekta ma pur e pacho ka minyalo mana rakruok go gi kweth obila moyiedhi e weche mag pur. Komachielo ojiwo jogo manie sekta mar majan mondo mi orang chenro manyalo miyo majan ikete rang'iny mamalo timedo ndhadhu male pacho ka kapok otere pinje maoko kaka yor medo thuolo mag tije. Magi owacho bang' jogo manie sekta no yango ni moko kuom midhiero mantiere en yako puothe mag majan. Progress it to the President Ruto, that we form what is going to be the agricultural police, an agricultural police unit. Because there is a tourism police unit. There is even an ICT police unit. But when you tell a person who has been chasing a gun runner in Githurai to now come and deal with somebody who has invaded a land, that mindset is completely different. When you tell somebody there is fake fertilizers being sold to tea farmers, it's a very different mindset. And the discussions and the investigations are some that require somebody who is investigating to understand what is a fake fertilizer, an expired fertilizer, and a proper fertilizer. We farmers, we have invested heavily to put up factories. But some of us, some of our factories are actually almost on death platform. We cannot have enough produce for our factories. And this has seriously challenged some of the tea factories
especially on the western side of Rift Valley. Nekwano mugenge ni tuke mag sekondari tuke gwenge mopogore opogore kama intiere wantiere gwenge mag Nairobi. Skul sekondar ma Upper Hill manobedo namba 2 tuke mag agoko mar 15 e region ma Nairobi higa mokadho. Ne ogolo luya kendo bogo skul ma Dagoretti High ka gitemo gi yoko gi loch mar 19-3 e nus finals mokwongo. Upper Hill ne orido kanda kendo dhiro Dagoretti ka githung'ogi gi loch makamane. Nus final machielo Nairobi School ne oloyo Lenana ma gin joloch e region ma Nairobi 19-7. Finals ibiro tugo chieng' ngeso e skul sekondar ma Jericho ma Upper Hill biro rakore kod Nairobi School. Last year tupigana a lot of points. Lakini uchungu tulikuwa tu nayo, tumekuwa tukisave mwaka mzima, tumekuwa tukitrain hard for it. Na maana hadi leo tumefurahi kuwapiga. Naye finally tuko on. Ya last year tulipoteza, ilikuwa very painful. Kwa mwaka huu tuna promise tuna put the best foot forward. We are going to do it na tutawa disappoint mafan wetu. Our supportive principal Mr. Morris Okumu tutawa disappoint this time. Yeah. I think the final is on Saturday, sorry. Tomorrow we are going to look on how we sort those kicks. Leo zimetu let down kidogo. We could have pulled the game, the score to a 30 something, but took a fall short because of those kicks. So tomorrow tuta regroup. You know, it's a day before game. We're not going to train a lot. Tuta regroup, we talk about it. They try and look at the dynamics of how they kick that ball. Now by the time it gets to Saturday, I hope everything will be okay. Weche mag adhula paw tuke ma Kirigiti kaunti ma Kiambu ibiro tieki kendo tigo ne ikruok ne tuke mag CHAN kaachiel kod bago tuke mag lig ma pacho ka motelo ne tiyo kode ka kar timo rako kod timbe mabiro mole pacho ka ni tuke mag AFCON higa mag 2027. Jatend migawo ma tuke Salim Mvurya oyango ma tok timo limbe en kaachiel kod jagore migawo ne paw tuke no e odiechieng' ma kawuono kama oyango ni jal manomiyo rako osetieki gope kendo biro tieko kidienje manok manojwang' kendo neno ni paw no tieki. Bende riwruok mar Sports Kenya biro kawo ting' mar bero ndhadhu mare koriwo pidho lum. Tumekubaliana kwamba shirika la Sports Kenya wataingia hapa, watengeneze hii kiwanja, wapande nyasi vizuri, na contractor naye ataendelea. Kuna kazi ndogo ndogo ya usafi hapa, ya kupiga rangi ambayo inahitajika. Kwa hivyo hizo ni kazi ambazo zitafanyika na tunaitayarisha ili iweze kufika viwango vya FIFA na CAF. Lakini vile vile tunaitayarisha ili tuweze kufanya ufunguzi rasmi, ili ile dukuduku ambayo iliopo iwe itakwisha, kwa sababu wakati tutafungua hapa, mechi zitachezwa hapa. Naona hiyo itakuwa sasa ni mambo mazuri ambayo tutakuwa tumeweza kuyafanya. But this specific one, we are concentrating on it because it has been taken as a training ground for CHAN in August. And that is why the grass must grow, and that is why the contractor must be out of sight, for us now to be able to prepare it for that competition. Kawere gi Kirigiti wadhi weche mag piem mag nyamburko. Ikruok ne piem mar nyamburko WRC ni e ng'iende. Kembe mag nyamburko osechako mole boma Naivasha kendo timo ikruok motelo ni piem mabiro bago e giko dweni. Joe Muchiri mochung' ne kar riwo kod kongo nyamburko mong'ere kaka Service Park e boma Naivasha wacho ni ikruok ni kare kendo nyamburko mag piem kod kembe gi osechako molo. Muchiri wacho ni kochopo Jumapil jumani tibiro yawa yanga kendo chenro chakore. Olero ni ikruok ni kidienje mogik kendo gin gi geno ni piem biro bedo makare.
The sea containers, they came yesterday, and now today we are opening with the guys for the customs, and all is well. All the containers have come for the Toyota. Hyundai also, they are here. We are waiting now for the Ford M-Sports, which are on the way coming. Service Park by Sunday, it will be full operational, and all sectors, all departments, they'll have come back now to the main HQ, because Service Park, it's the nerve center of the WRC 2025. Koro mo kapok otiyo gi weche mag tuke, aparo ne jo Manchester United tugo nitiere otieno ma kawuono, omiyo kik unindi, nindo onge ka opira pod okrumer. Kamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko mag Mesa mar ka weche manyien kaachiel kod jogo ma ikogi duto nobedo gi thuolo mar ikoni odiochieng' ma kawuono. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa ne en Belinda Phillips. Ubed gi otieno mokwe. رمضان ده حياتي رمضان ده سمايا مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول